Nyakwara Mugia Jwang dakika en 36 tok sa 12 mar okinyi. Ang'isi nakawo mana yweyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod nonro mar gazeta. Ntiere kae kod jafwambo wadwa Baraka Oduor mar mondo mi wami siso mar ng'eyo matut gigo manitiere gazet okinyi makawuono. Oyawre Baraka, ichiew nade? Oyawre ahinya Joyce, aneno ka chiemo maber. Machiegni nonro mar gazet. Gazet mar Daily Nation kod The Standard aneno ka weche mag imiyo pek bet opogore. King'iye kod angolo mari mar jafwambo, pani gazet mane manyalo usore ahinya kawuono Baraka? Gin gi weche mopogore opogore to weche ma gin go gin weche mapek te Joyce, nikech oboke mar Nation nigi siasa to oboke mar Standard be kawuono keto wach siasa mbele. Nyakwara Mugia Jwang, in bende nyalo ng'iyo ane gazet mango mori tikawo tisomo. Iwacho ni kisomo e kibedo kod ng'eyo matut ewi gigo duto matimore e pacho. Kata kamano Baraka, adwa ni wachak kod gazet mano ma Daily Nation mana mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. Aneno ka wach ma Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod mano ja ohala miluongo kanyo ni tycoons. Mano state house visits. Nitiere tycoon moro mawuok e pinyno mano mar Zimbabwe moyang' nyinge kaka Winknella Chivayo mosebedo ka timo limbe e pachoka, kendo koro limbe mare osebedo ka nyayo penjo ma koni kod kocha. Ahinya tang'o momiyo entiere kod tudruok kod telo maduong' mogika ma pachoka. Kopogore kod mano, weche mamoko ma bende wabobedo ka wanono gin weche motudore kod thieth. Mano kotudore kod okang' mowinjo bed ni ikawone jogo machocho ratiro mano mag nyithinde pachoka kata joma dongo. Ahinya nyako kale wechego mag bembo ka koro nyaka sani nitiere gino midwa no omed e chike e pachoka mano mar chemical castration of sex pests. Kata jogo machocho ratich obed nyithindo kata joma dongo e yor bembo. Ka koro iwacho no winjo be ni keto negi chemical moro kata kwiri moro mar mondo mi oti godo e royogi. Kopogore kod mano bende aneno ka gazet mano ma Daily Nation omenyo wechego mago mag somo. Kata kamano adwa ni wachak kod wach ma koro gazet ni omiyo pek. Ineno picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod tycoon mano mar pinyno mano mar Zimbabwe moyang' nyinge kanyo kaka Winknell Chivayo. En korka koro oluongorega ni Sir Winknell. Kata kamano kweth maketo sirikal tesre penjore nang'o momiyo osebedo kotimo limbe mathoth e pachoka, kendo gazet mar Daily Nation bende bathe kanyo temo keto moko kuoma gigo mosebedo kotimo e pachoka kaachiel kod piny mare. Baraka. Joyce, kana somo sigana ni en sigana ma penjo kelo penjo mathoth ahinya, nikech ja ohala ma piny mar Zimbabwe ni oselimo boma ma Nairobi kata oselimo Kenya kuom thuolo madhi diuchiel. To gimomiyo limbe ne kelo weche mathoth en ni e pinyne mar Zimbabwe kocha chande jago ni ndalo moro notwe gi makosa kata mana ketho mar donjo weche mag luoko pesa. To kata kiwe mano en ni ngeso mokalo ja siasa e pacho kae mano maneno osebedo Attorney General mano Justin Muturi nyocho otudo jago ni gi weche mag kwalo mbulu kata mana limbe ne e pacho kae. Ikelo penjo mathoth ni jago ni gi hoendni motimo dibed ni nitiere gima serikal pango timo kode ma ji ok ong'eyo kaluwore gi yiero mabiro, nikech iwacho ni tarik 11 mar dweni nonene ka oromo gi jatend piny Migosi William Ruto kod jalupne Kithure Kindiki mano e kar jot mar jatend piny mano Sagana. To kiwe mano kendo en ni jodito e sirikal e pacho ka mopogore opogore kotelne gi Musalia Mudavadi ming'e ni e motelo ne migawo mag tudruok e weche mag pinje maoko nowacho ni ok gidwa loso e wachni. Kata kineno ka jagoro mongirore e migawo no mano Korir Sing'oei nowacho ni mano wach ma ok onyal lose. Koro jago ni limbe ne masa ka sa kelo penjo mathoth ni to dibed ni ang'o makele pachoka toka osetude gi kuo mar ombulu, nikech iwacho notimo ohala Joyce mar masinde migo godo ombulu. Taneno ka gazet ni mano ma Daily Nation kata ite mokwongo kanya neno ka gitemo yangonwa gigo mosebedo katimore e kinde mokalo chien. Aneno kondike kanyo ni previously iwacho kanyo ni dwe mar auchiel tarik 22 higa mar 2025 iwacho ni ja ohala no mano ma luongore ni en jal matiyo matek kendo en hustler. Owach kanyo ni owacho ga ni en gi Midas touch matinde ni gimoro amora ma oyudo to nyalo loke mwandu.
kata kamano bendi wacho kanyo ni kako luongore ni Sir Winknell kako luongore nyaka sani koro ero yango kata ero sungo kit mwandu ma entiere godo ahinya to yor tudruok mano mar Instagram. Kata kamano iwacho ni kama ogole mwandu mare ok osebedo ka oyango e yo makare. Kopogore kod mano iwacho ni mano memoir Cry Havoc mano mar higa mar 2011 nitiere British mercenary kaachiel kod kuplota kata jal mano temo loko loch mano mar pinyno mano mar British mano Simon Mann ne oyango kaka ne obedo kod Winknell mano e od jela mano mar Zimbabwe's Chikurubi Maximum Prison. Adira weche makamagi kakoro ipenjo kelo penjo makoni kod kocha nang'o momiyo entiere kod tudruok kod telo maduong' mogik mapacho kae. To bende jaloso e lokar jot mano mar jatend pinya mano Hussein Mohamed e kinde mane gazeti mano mar Daily Nation otemo penje tudruok makamano ne otem orne ote kata kamano ne okoyango gimora mora mano kotudore kod tudruok mano mar jaohala ma japiny Zimbabwe makoro osebedo katimo limbe mopogore opogore pacho ka. Kendo adwa nodhi it gazeti mar ariyo wach makamano mie pek it gazeti mar ariyo kaachiel kod mano mar adek. Kendo it gazeti mar ariyo kaachiel kod mar adek kanyo Baraka emoneno pichni mopogore opogore mar kako osebedo ka oromo kod jatend piny Kenya William Ruto. Wanno ka nitiere picha achiel kanyo ne gin kar gi ji adek. Wantiere kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne mano Kithure Kindiki. E pichni mamoko go to kineno pichni gi duto igoyogi mana e kar jota mano mar jatend piny. To mana kwasewacho ni kweth maketo sirikal tesre sani koro yango ni en kaachiel kod Kamago. Par ni e yiero mar higa mar 2022 bende nwantiere kod jago moro maniluongo ni Josa Kamago. Mage moko kuom jogo makoro ne itudo kod wechego mago mag bedo kod iwacho ni bedo kod gigo luto mbulu e pacho kae. Gino makoro keto wanyalo wacho ni oketo penjo makoni kod kocha ni nyalo bedo ni ang'o ma pangore e pacho kae. Barak. Joyce, sigana ni en sigana matut ahinya nikech jago ni en jago ma ng'ama nyalo ng'eyo kuma ogole mwandu ne bende onge. To iwacho ni mana itude ni masinde mag yiero manyasani kata ma itiyo gi lony manyasani mag technology mitimo godo yiero ni ene motimore nade. Gine magi manyo kandaras machalo kamano ne pinje mopogore opogore. Koro konene kata mana mbui osewache ahinya nikech iwacho ni kumo nene to mano nyiso ni yiero seche moko ok nyal bedo maber nikech kata mana jo Tanzania nyocho dhi e yiero kane pok gidhi e yiero ne pichni nogoyo mathoth gi jatelo ma Tanzania no kod pinje mamoko. To ing'e ni wach mane ogol gi kweth mapingo piny owacho makoro gipenjore ni to jalni en ng'a to dwaro ang'o nikech pichni mogoyo e kar jot mar piny owacho nikech mana Joyce king'iyo nitiere picha mogoyo kanyo gi nitie picha mogoyo gi jatend piny to e position mopogore opogore nitie nyaka tipo ka mogoyo ka gin picha mogo ka gin ting'eni ma to mana dwe mokalo ka gin Sagana aneno jatend piny William Ruto kanyo ka mose to mochung'e bathe no en jalup jatend piny Kithure Kindiki. Aya kata kamano wageno ni wabobedo ka wayudo duoko kotudore kod limbe mano mar jaohala no mano Winknell Chivayo mosebedo katimo limbe e pacho kae. Bathe kanyo bende aneno ka nitiere sigana moro ma bende omeny kanyo Escape or Die. Iwacho kanyo ni Kenyan recruits face deadly reality in Ukraine's war. Mano kotudore kod lwenye mano madhi mbele e pinyno mano mar Ukraine. Iwacho ni nitiere jo Kenya moko makoro iwuono ni nitiere tije malong'o magidhi timo e pinyno mano mar Russia. Kata kamano giwacho ni ka iseidho ndege miwuok e pacho ka ikia ni dhi yudori e mbele e kind jogo madhaw mano e kind lweny madhi mbele e kind Ukraine kod pinyno mano mar Russia. Ka koro moko kuom jogo mane odadhogi giwacho ni e kinde makoro intiere kanyo iwacho ni kinde mathoth giyudore kama tek ahinya to gino makoro miyo gi luoro ok en kata muoch mano mar magina. Giwacho ni kinde makoro ineno ka drone fuyo e wi yamo to drone makamano koseneni kendo oseyango ni ng'ane ni kama to gima koro angiwinjo bang'e en mana muoch mano mar gimoro magi mana moko kuom midhiero makoro jo Kenya kale e kinde makoro iwuondogi ni nitiere tije pinyno mano mar Russia to ka gichopo giyudo ka weche opogore. Joyce ma wach malit ahinya nikech nyoche juma moro mokalo cha an kaka jafwambo ne adhi bura mane nolosi gi Vocal Africa.
bura mane nokao familia mag joma osewito ngimagi kata joma olal piny mar Russia gi Ukraine kono e weche mag lweny. En gima lit ahinya nikech yawagi nowuondi mana kaka sigana mondike it oboke ni mar adek gi Nyaboga Kiagi. Jogi nowuondi ogolgi Kenya ka, to gin ji mopogore opogore, nitiere joma osetiye lweny to gi joma bende pok otiye lweny, joma tiye tije ma kawaida. Nogolgi ka, ing'eni mana kaka iwacho ni igoli ka ok onyisi gima idhi timo. To kichopo kocha Joyce, to ikawo passport ni tiketi ni koro in inyalo mana go lweny, timiyi training, ni imiyi tisi moro kanyo mar juma achiel, jumbe 2. Ai tiketi koro imiyi bunde ni koro idhi go lweny. Ji osewito ngimagi mathoth ahinya Joyce e wach ni, to iwacho ni nitiere joma osebedo ka pango gigi pacho ka, nikech jogi ok diwuog madhi adhiya Russia kendgi. Nitiere oboke ni oyango ni nitiere jago moro miluongo ni Mikhail Leapin ma en ja Russia mane nitiere pacho ka, to ni e higa mokalo sirikal nochuno ni nyaka gole, riembe oko, duoke thurgi kaluwore ni en mane no organize kendo en mane noloso kaka ji nyalo wuok Kenya ka madhi piny mar Russia. Ing'eni juma mokalo wach ni nye liet mokalo mochuno jatelo mochung' ne weche mag tudruok e pinje maoko, mano Musalia Mudavadi, kowacho ni ma wach matek ahinya, kendo chune kaka jatelo mar Turka mondo opang kodwa dhi boma ma Moscow, mano Russia, mondo dhi orom gi jodito makono, openji ni tang'o madhi mbele, mondo non ni to ere kaka familia makoro, ere kaka jo Kenya makoro leo kuchocho inyalo gol ma duok pacho kae, Joyce. Kama naka kisewacho, familia makamago koro nitiere kod lit kachiel kod kuyo kalore ni koro kinde mathoth gidong' mana kod pichni makoro johera magi nooro negi e kinde makoro ne gintiere e kambi ma kamane itiego gie. Mano e ranyisi makoro gintiere godo ni johera magi kata nyithindgi mano dhi e pinyno mano mar Russia pod ngima. To bende kamedo somo kae, bende sani koro giwacho ni kuom wacho adiera ni jogo makoro nitiere e rakruok makamano ni nitiere pesa moro makoro imiyo giga kanyo, ka koro nyaka sani nitiere kaka ing'isi ni pesa ni idwaro nodhi kanye. Iwacho ni mano piny owacho, mano mar pinyno mar Russia osetemo chulogi, kata kamano ngima margi to nitiere kama ng'aw kaloni ni koro gidonjo e dhaw makata gikia ni chakruok mare ne chalo nadi, to bende ok gin kata jolweny ma otiege yo makare. Adwa wadhi it gazet mar 4 mar gazet mar Daily Nation makoro oyango wang'e ni jatatije maduong' ka duol matayo weche mag diere pacho kae ma bende oket picha ne kanyo, mano Hussein Majan Hussein ne owuok oko ayanga kata ne ogole kata owuok kaka jatelo mano mar IEBC. Ondike kae ni Marjan's sudden exit with the 2027 elections looming leaves IEBC at a crossroad. Twang'eyo ni lemo ma Marjan Hussein Majan ne omako en lemo no makoro iwacho ni en ochalo dhot mosebedo kaluorore nikech ineno ka CEOs machona ma kata mano osewuok e apisi mano mar IEBC gin bende gisebedo ka giwuok mana kotudore kod wechego mago ma ok ni kare. Kuom ranyisi aneno ko wach kae ni CEO machon mano Ezra Chiloba kaachiel kod James Oswago gin bende ne giwuok mana e tich kata ka tam margi pok orumo. Ero koro waneno ka Hussein Marjan Hussein bende e CEO mar adek mar IEBC ma bende koro wuok e apis e yo market kod mano. Joyce, koma ne Marjan tiere ni king'iyo sigana ma ondik ka gi Collins Omuro jaka ndito en ni en koma liet nikech wacho ka ni en koma liet nikech en koma ka intie to iromo gi tonge mager ahinya midiro kuomi koni gi koni nikech wuok mar Hussein Marjan obwogo ji to bende ok obwogo ji ahinya nikech kaluwore gi sama koro ji dhi e yiero ni wang' duto te nyochomo duol ni nikech ing'iyo ni to be gin gikruok mok to be giseketo ikruok mong'ith kata ikruok maber ne yiero mabiro nikech ing'e ni gisebedo ka giyudo tonge mager kowuok e kweth mar piny kweth mar josiasa ma pingo piny owacho ka wacho ni duol ni chalo ka gima onindo nyakonchiel. King'iyo wach manogol dwe mokalo gi jatelo mar duol bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka nowacho ni ok gine ka bedo mar Marjan e apisno biro miyo piny ni bedo gi yiero ma
ma oyanga yiero maber ma ji nyalo yie godo. Iwinjo ka Migosi Kalonzo nowacho ni Marjan ni waonge kode kod yie gi yiero mabiro, onego chule pesa ge duto te kod thuolo modong' godo e apis mondo odhi dala mondo kore ka yiero bed yiero maber. Nyiso ni wuok mar Marjan Hussein e ofisi nyiso ni ing'eni Joyce nitiere gima nyo ndik e barua ma nyo weyo godo kata ok e barua ma nyo weyo, barua ma nyo ndik gi duol mar yiero ni nowuok kaluwore gi gimiluongo ni mutual consent. Mutual consent gi dholuwen ni nowuok kaluwore gi winjruok ma nyo bedo e duolno to gi yani winjruok ma nyo bedo e kinde to gi duolno. Nyiso maler ni ka nye pok owuok, nye buro bedo ma nyo neno ni owuogi. To aseneno ka ji mopogore opogore sana mawuok e kweth mapingo sirikal kata mapingo Migosi William Ruto osebedo ka puoyo ahinya wuok mare. To mana kaka isewacho en ni kom ma entie no ok en kom mayot nikech en mane nomiyo Ezra Chiloba nowuoke. To James Oswago be ing'e ni buche nomako mopogore opogore. Omiyo wang' duto te pod dhi bedo e duolni ni to kar Marjan ni to ng'ama dhi kawo to odhi kawe karang'o to be jopiny dhi bedo kode gi yie. Nikech wang'e ni magi duto timore e kinde ma bende jopiny koro keto wang'gi ni duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC biro bedo ka tayo yiero e yo machalo nade. Mano yiero mar higa mabiro 2027. Adwa nadhi it gazet mar 7 mar gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro jogo ma olap dhog gi ndong'a ne kombe mopogore opogore mag siasa kod otiko mano mar UDA United Democratic Alliance ne ochopo e kar jota mano mar jatend piny Kenya William Ruto kama koro ne gichopo kar romre margi. Ne gin ji mago maderoma 12,000 manochopo kanyo. Nyaka sani ondike kae ni 2027 realignment matende nitiere kaka osechak pang yo mano motelo ne yiero mar higa mabiro. Kata kamano iwacho ni nitiere jogo matek mawuok e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya makoro nyaka sani ok dwar kata ok bichung' kod otiko mano mar UDA e yiero mabiro. Kuom ranyisi iwacho ni kata koma mano mar iwacho ni e counties moko ahinya to mago mayudore masawa mar piny Kenya nitiere kom mano mar governor makoro nyaka sani onge ng'ata ma oseyango ni bro bedo ka chung' mar mondo mi orakre kod governor masani ma obete komno mane ochung' kod otiko mar UDA ma oyombo. Matende ni en mana wanyalo wacho ni gitemo mana keto odgi kamoro achiel. To bende odiochieng' manyoro wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto e kinde makoro notayo romo makama ne osingo ni wechego mago mag nominations ibo bed ka itimo e yo maler kendo en owuona nowacho ni oboneno ni otimgi e yo mahuyanga kod integrity mar mondo mi ng'ata kik yuaga bang' nominations makamago kata bang' welo makamago mag duond bura mar UDA. Barak Joyce, sigana mondik gi Moses Nyamori e ite oboke ni mar 7 en sigana ma yoma ahinya nikech iwacho ni bedo ni jatend piny Migosi William Ruto nonyiso teko mar chama mare kata duond bura mare mar UDA nikech jochung' kata joma dhog gi ndong' iluongo ni holap dhog gi ndong' ne kombe mopogore opogore nyo bedo e kode gi bura e kar jot mar piny owacho mano nyoro Nairobi. Jogo mane dhi e alufe galufe nobedo kode ka kuma nonyisogi ni obiro timo duto te mondo ng'i ni welo iluongo nang'o welo madundo kata mana diero kata mana nominations otimore ma oyanga ma ok bi kelo lweny e duond burano. To kata kamano sigana ni medo wacho ni e masawa mar Kenya kata mana yo Mount Kenya kocha josiasa pok koro chalo ka gima buono kata josiasa dwaro ni mondo otiko mar UDA ni to kik gidhi gichungo chalo ka gima ging'iyo duond bura mamoko nikech kombe mopogore opogore onge joma dwaro chung' ahinya gi duond bura ni. Owach kanyo ni onge ng'ama osegombo ni odhi odwar kom mar governor gotiko mar UDA e jimbo kata mana county ma Murang'a, Embu, Laikipia, Nyandarua. To mano kelo paro mathoth ahinya nikech ng'e ni mondo Migosi William Ruto ne dhi bed president e yiero mokalo mano 2022
ombulu manoyudo mathoth nowuok Masawa mar Kenya to gi Hoho mar Okak to moloyo to North Rift kuma iwacho ni noyude ombulu 4.5 million. Koro penjo wuok ni to sama koro dhano ok dwaro tiko mar UDA Masawa mar Kenya ni ma nyiso nang'o? Bende aneno kanyo ka wanyalo mana ng'iyo piny kanyo, ang'e ni temo lieke matin kata kamano aneno ka gazet mano mar Daily Nation kae oketo moko kuom jogo makoro nyaka sani osebedo ka obalo kod duond bura mar UDA. Wacho kanyo ni United Democratic Alliance lawmakers kata jod bura ahinya to mago mawuok Masawa mar piny Kenya makaro koro nyaka sani iwacho ni osebedo kod pogruok kod paro kod duond bura mano mar UDA mano moting'o kanyo, kendo nyalo bedo ni koro giwuok e UDA gidhi e duond bura machielo mano ting'o Ndidi Nyoro Makiharu, John Methu Manyandarua, Joseph Nyutu mano ma Murang'a, wantiere kod Karungo Twanga mano ma Kiambu, Benjamin Gadhiru Meja Donka mong'ere kaka Meja Donka ma Embakasi Central, James Gakuya ma Embakasi North, James Murango ma Kirinyaga kaachiel kod John Kinywa mano ma Laikipia. Mage moko kuom jod bura mane nitiere duond bura mar UDA makoro nyaka sani waseneno ka nitiere kod pogruok e paro kod duond bura mar UDA. Sani koro warito ni gibo bedo ka gidonjo kata gidhi e duond bura mane machielo. Adwano dhi e wach machielo ma gazet ma Daily Nation nomiyo peke, it gazet mar 10 kotudore kod wechego mag somo mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. It gazet mar 10 kanyo Barak nyaka sani koro iwacho ni nitiere moko kuom skunde mago mag piny owacho, mago mag senior school ma nyaka sani koro nitiere kwan jopuonjre matin ma koro ndikore mar timo kit somo mano mar arts kaachiel kod languages. Ka koro nyaka sani wacho ni skunde moko nitiere mana jopuonjre 2 kata 3 kende ma koro ondikore mar mondo mi tim kit somo mano mar languages kaachiel kod creative arts subjects moko kuom skunde. Ka koro iwacho ni kwan matin makamano sani koro nyalo bedo ni kelo chochni ahinya nyate gi sani ma koro itemo mar mondo mi jopuonjre ma nitiere grade mar 10 obed kod nyalo mano mar somo e yo makare. Barak. Joyce, sigana mantiere ite mar 10 mar oboke mar Daily Nation, sigana mondik gi Masisi Miu loso ewi weche mag somo e pacho ka. To en sigana ma bende kisomo matut to kelo buok nikech gimomiyo kelo buok sigana ni wacho ni dibed ni nitiere crack kata mana ng'ol moro lai masani mar somo miluongo ni CBC nikech nitiere weche tiegruok moko kata mana subjects ma nyithindo ok okawo sama ne gidonjo e junior secondary ni to ni magi subjects mag arts kod languages manyiso ni nyithindo ok okawo gi maber. To oboke ni nyiso ni jofwambo gi nyo oloso gi jodito moko e Ministry of Education mano nyiso gi ni kaka lai manyien mar CBC nolosi Joyce en ni nonego bed gimiluongo ni balance ma nyithindo kokawo science to nyithindo moko kawo arts to moko kawo languages mondo gik moko som duto maber. To wach mawuok ka nyiso ni nyithindo buono kendo nyithindo ok dwar kawo arts kendo ok gidwar kawo languages. Ka nitiere sikunde moko ma nitiere nyithindo 2 kata nyithindo 3 kende matimo creative arts mago subjects ma creative arts kelo luoro ni dibed ni mbele wanyalo bedo gi gaps jomosomo weche machalo kamano nikech data kata mana weche mawuok kata mana weche mawuok e migao nyiso ni atamalo 51 mar nyithindo manyo bedo enroll mano mago kawo sciences to atamalo 38 mago timo social sciences. Kore ka atamalo 11 okawo weche mag arts kod sports. Ing'eyo Joyce ni weche mag arts kata weche mag languages mage weche makoro donjo kaka geography, story, ang'ogi nigo kizungu. To ka nyithindo ok okawo gi kaka iwacho ka ni nyithindo obuono gi ni nyiso ni igni mabiro nyalo bedo ni piny nyalo bedo gi shida e
joma nigi lony e weche machalo kamano. Nyakwara Mugejong Matuti nyalo somo kotudore kod mano bathe kanyo bende pod aneno weche motudore kod wechego mago mag somo kama koro doho mano mamalo ochungo kuom kinde chenro mar ndiko e tich mano CEO manyien kata jata tije manyien mar duol mandiko jopuonje tich e pacho kae Teacher Service Commission ma en bang' ka Simon Kairu Kimaiti ne koro owacho ni nitiere moko kuom lony ma idwaro ma koro nyalo miyo ni dino oko ne jogo manitiere kod wanyalo wacho ni lony makare ma nyalo timo tijne yo makare. Kuom ranyisi owacho ni degree in education kaachiel kod experience mano mar higni 10 giwacho ni mago ok gin gik ma ochuno ahinya kendo wacho ni ochuno ahinya mar mondo mi ng'ato bed godo eka obed jatend TAC ka koro wacho ni mano nyalo bedo ni okete aketa mar mondo mi koro oneni nitiere jomoko iye kanyo ma inyalo mi tich makamano. Kata kamano doho ne ochiwo conservatory orders ma koro otam ochungo chenro mar ndike tich jatelo manyien kaduol matayo weche mag yiere pacho kae. Baraka dwaro dhi it gazet mar 12 nitiere sigana moro ma bende no mako wanga mano kotudore kod gino mane technical working group on gender based violence ne recommendation mane gichwalo ne jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane giromo kod jatend piny Kenya William Ruto tarik 26 dwe ni e kar jot mar jatend piny ne gichwalo mano paro mano mar royo kitiyo kod kwiri ahinya nyato jogo ma oyud kod ketho mano mar bembo e pachoka. Kata kamano iwacho ni paro makamano mano mar chemical castration for convicted sex offenders nyaka sani koro sebedo ka nyuolo twaka mopogore opogore ahinya kuwuok kuom jolony wechego mag thieth okinde kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda. Kata obedo ni giwacho ni ketho mano mar bembo en ketho maduong' ahinya to royo ng'ato kitiyo kod kwiri moko maricho bende nitiere kod side effects moko masije moko nyalo hinyo ngima ng'ato ahinya. Ing'e Joyce, report manyoche kamiti mane noyier gi jatend piny, report mane ng'iyo weche mag lwenje e kind chwech iluongo ni gender based violence kanyo timo report gi ma gimiyo jatend piny migosi William Ruto. Mano ne gichiwo repodno tarik 26 dwe mokalo. Dwaro margi maduong' e repodno en ni joma timo weche mag bembo masa ka sa jogi gimonego timnegi ni onego rogi to onego rogi nang'o. Onego ti gi yo manyasani kichuo gi sindan moro to sindan no kosechuoyi to in beda beda ng'amoro ma ok inyal donje weche mag riwruok kendo. To ing'e ni ma nyo kelo weche mapek ahinya pacho ka nikech jolony to gi joma kedo ne ratiro mag oganda wacho ni to mae koro ger manade ni nikech joma ne timo joma ne ni e kamiti ni kanotelne gi mane en jalup ogai mar doho machon iluongo ni Dr. Nancy Baraza nowacho ni joma bembo katitere gi mana e doho magi buche matieko higni mang'eny magi buche ma samoro mondo mi ang' yud ni ng'ato timo makosa bende samoro tek. Koro gima nyalo miyo ng'ato we weche mag bembo en ni ka koro mak jogi iroyo. Ting'e ni gino kelo wach nikech king'iyo ka Joyce wan gi daktari iluongo ni Ahmed Ali Yusuf mano motelo ne gimiluongo ni en urologist and head of department mano Aga Khan University Hospital. Owacho ni royo e yo machalo kama kata chemical castration en wach matek ahinya nikech ochalo kaka violence lweny. To wacho ni mano topic matek ahinya nikech en topic ma koro kelo en topic ma mulo gimiluongo ni chik to mulo ethics to kendo chako mulo medicine. Kata mana okil Omoke Morara be no wuoyo gi jofwambo kae kowacho ni mae gima kotimni ka horoye yo machalo kamae inyalo bedo gi effect ma duong' ahinya e ngimani manyaka chieng'. En ang'e ni ma wach ma pod ibiro wachi Joyce nikech aneno
ji mopogore opogore nikech bende aneno kanyo ka jolony wacho ni gintiere kod side effects mathoth koro kitiyo kod chemicals iwacho kanyo ni risk ma kamago ting'o kanyo depression, suicidal ideation, wantiere kod hot flashes, anemia, infertility, increased body fat. Iwacho ni cardiovascular disease kachiel kod weche mamoko masiche moko nyalo donjore. Kata kamano wageno ni bobed ka iyango recommendation makamano kata ineno recommendation makamano e yo makare mar mondo mi jogo ma uyud kod ketho mano mar chocho ratiro e yor bembo kata gender based violence okawne gi ondamo mager mar chik. Adwano tie god gazet kod machinglo mantiere it gazet mar 15 anno ka welo sechope studio kamana mapiyo piyo. It gazet mar 15 kanyo Barak wang'eyo weche masani koro timore pacho kae, weche mag siasa kaachiel kod wechego mago mag usuru. Jatend piny Kenya William Ruto diche manyoro e kinde mano loso e kar jot mano mar jatend piny embende no siro wach mano wacha kod jatend migao mar omenda John Mbadi ni koro nitiere kaka ibobed ka iduoko piny usuru. Jogo machamo osara mano mar 30,000 kadok piny ibobed ka igolo negi usuru, gibibedo ka gichulo usuru mora mora. Jogo ma osara margi en nitiere kinde 30,000 nyaka 50,000. Gin bende usuru margi bo wuok e atamalo 30 nyaka atamalo 25. Mano usuru mano mar pei mosebed king'ado. To king'iyo machinglo makama Baraka gani inti nyalo pong'e gi wiye yo machalo nade? Machinglo ni aneno ka jomondike chalo ka gima gin joma riek mokalo nikech nitiere tipo kata machinglo mar ng'ama chalo jatend piny koting'o ma akia ni makasi akia ni oting'o plies. En plies. Omane ng'eni kanoyiere noneno ni higni 5 pod odong' mondo ji odhi e yiero nobiro kokawo usuru oketo usuru malo to ni sani ka odong' higa achiel to ji dhi e yiero usuru mane noketo malo kae ma koro chako duogo nong'ado mondo jopiny wach ni to kare tich ber manade ni. Nyakaramoge jang imbe ni nyalo pongo gi wi ni machinglo makamano onyisa ng'o. Adiera wadong' kod higa achiel kende to wachope yiero mano mar 2027 to sani ok en kata higa en mana dweche. IEBC oseyango ni ibobed ka ibago yiero karang'o. Odong' mana dweche to koro ineno ka jatend piny osechako neno kaka onyalo miyo omenda bede ofuku mar jopiny. Nyalo bedo ni en siasa kose nang'o. Gazet mar The Standard bende wang'iso Nyakwaramoge Jwang gino mondik kanyo ODM cracks depend kotudore kod pogruok makoro medo mienjo e duond bura mano mar ODM ahinya to bang' kane waseneno ka nitiere lokruok manotema e duond riwruok mano mar Azimio ka koro nyaka sani wacho ni e kinde makoro pogruok makamano medore. ODM sani koro nitiere kaka otwere kaluwore kod chike ma pacho kae. Wacho kae ni legal trap and political overreach. ODM nyaka sani wacho ni kaluwore kod chike ma pacho kae podi entiere Azimio One Kenya Coalition kendo okonyal donjo e winjruok mora mora kod UDA kapok owuok ayanga kaluwore kod chike e riwruok mar Azimio makoro kete kama tek ahinya. Pichni mag jomoket kanyo bende waneno mano picha mar Oburu Oginga kaachiel kod Edwin Sifuna. Wang'eni Oburu Oginga siro twak kod UDA, Edwin Sifuna to sebedo ka kwedo weche makamago. Barak mana mapiyo piyo kwatieko. Joyce, lokruok manotime e Azimio okelo weche mathoth ahinya kata mana kaka ne waneno kaka jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna no wuoyo nyiso ni ok odhi bedo mayot ahinya nikech iwacho kae maler ni bedo ni ODM koro duond bura moko wacho ni onge Azimio to ng'eni chike mantiere Azimio wacho ni ODM ok nyal donjo e twak gi duond bura mamoko kapok itimre nade kapok gitieko kata pok giwacho bedo gi e Azimio ni to chalo nang'o. To king'iyo mano en ni weche biro mathoth nikech ODM yware koni gi koni. Nitiere joma neno ni ber ka wasiro migosi William Ruto mondo dhi odwar tam ne mar 2 ma ok waketo ni condition mora mora. Mano nyiso ni joma wacho to tam. To nitie joma be wacho ni mano ok e gima ne Raila Amolo Odinga owacho. Ang'o ma mono wabedo luwore kaka ne Raila Amolo Odinga wacho nikech Sifuna gini wacho ni wan ne wamiyo gi mana expert nyaka 2027 wabiro ng'ado ni wadhi kuma nade. Ni neno ka notim changes Azimio nyiso ni ODM sani gigolo ok e Azimio kendo jatelo mar Azimio sani oket Kalonzo Musyoka kaka Junet Mohamed nokaw gi jaod bura ma Suba South mano migosi Karoli Omondi. Wach ni mogik ka watieko Barak.
wachna mogik en ni sana ka somo oboke gi aneno ka weche siasa obiro maliet ahinya mathoth koni gi koni en mana ni waket kwe seche duto. Erokamano ahinya Barack Oduor kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono mar bedo koda e nonro mar gazet. Nyakwar Mugi Ajwang' gi kanyo machopo gode giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Upiny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda